bende miwinjo kata kawuok e kaunti ma Homa Bay mano mara affordable housing ma bende gipuoyo ni ji ondiki siasa bende po nitie die kama pod nyaka go nitie mosechopo kare gi singo mosing mano mag chako gedo manyien kiwinjo pach jodak e kaunti ma Homa Bay. Adwa naduok Jim gima wasewacho ka ma paro no winjo to pod ok winjo ni chon king'iyo discipline mar economics gi politics ne isomo gi ka gik mopogore opogore. Koro ne nitie discipline mar politics, political science, ne nitie discipline mar economics. To jolony nodhi oneno ni ok inyal pogo economics gi politics. Emomiyo nokel gima iluongo ni political economy. Okay? Nikech onge kaka inyalo make decisions ma affect economics kok itiyo gi siasa. Okay? Emomiyo nyi neno ka president nyoromo gi leaders ma Kisumo ma Luo Nyanza nyisogi ni omor gi wach ma broad based nikech broad based ni o strengthen the political framework ma konye make decisions mag spreading mwandu mar Kenya all over the country. Ineno ka ndalo mane pok waloso broad based government tineno ka jomoko nokete gi conditions ni nyaka miwa nikech ne wagoni kura wane ma wan gi shares. To kanyo siasa obedo broadened, obedo gi a broad support, broad political capital ma kakoro chung ni wate wane odni wate wan gi the political capital that is required wa make sure ni kuoni wapoge ma ng'ato ka ng'ato yude. And I give you an example. For the last 3 years, as I be the board of National Housing Corporation. A board no kana donjo to teru around mondo wane ute ma National Housing Corporation osebedo kigero. Kwa di through to ino mana ute manogeri in the 60s gi 70s. Okay? Arena, Makasembo, gino ute multi. Okay? To ka teru all over the pinje mokogi. To National Housing Corporation osebedo kagedo. Okay? To samoger, okay, not kende mimiyoji. Any teacher obedo created. Any ohala ne jogi obedo created. Any contractors gi chulo jo matiyo kanyo. And so boost economy. Okay? So, I was the first Luo Ebodono in 25 years. Kingio, to kingio in terms of employment, katakoro kadiping. Tido ka kuondego, ogendri moko ka neng'enye nikech malo kaka at the board level and management level jowane onge. Okay? So, by being there wachako penjo, what about Migori? What about Kisumu? What about Siaya? What about Homa Bay? Or project money wajoka mara affordable housing ma Homa Bay cha and National Housing Corporation. Okay? Sani Kisumu kideye, apart from Gima State Department Timo Ginene Lumumba, National Housing Corporation implement another almost 500 million worth of projects in Kanyakwara. Kide Siaya tido kan tiap because anemesano. Okay? So okwanya watch no kwanya bedo excited for the opportunity mar bete mesano. Pinje moko mineno ki wacho ni ok gin excited. Gise bede serikal for a very long time manaka senior weda wacho ma gik mi uneno kwa wacho kaka problems go are normal to them. Dalo moko ka nyiso siep na moro the former MP Manyeri Ngujiri Wambogo kwero moko 2008 tanyise ni one of the problems momiyo nyo wadhi e lweny kaka joluo en ni king'iyo the kilometers of road mani central Kenya my smaller than Nyanza to give the kilometers of road mani Nyanza tiyudo ka we have less than half of what they have. King'iyo tiyudo ka gin gi pi e mier ka mier. King'iyo siptande ma wan waonge yath osiptande wa collapse gin level 6 ni chalo mano hospital man kor gweng to nigi yedhe te to nigi daktache. The political decisions emomiyo mago nyotimore. Omiyo ka President William Ruto yienwa ni wanyalo bet e mesa kama decision bede made and yienwa ni wanyalo chiwo pachwa mondo interest obed covered sami pogo mwandu mar Kenya to make sure ni Minister of Finance, Chairman mar budget, PS mar internal security, PS mar health, Attorney General, and other dockets more critical for development. Minister mar energy, Omithurwa. Emomi nyine no kunyiso jowa nikech osebede sirkal onge kaka sirkal bedo ran. Okay? Onge ni nitie gik ma kala moro minya gwetho bathe rather than full stop iketo koma timedo gimoro mondo dhi thuru
okay emo wenyene no konyiso mheshimiwa Wandai ni tigi wi to nyiso mheshimiwa ngani ni tigi wi okay kibiro thurwa Nyamwari iro ka just 2 weeks ago kadebo nyopieso molo omiyowa onginjonwa sublocations go nitie yowuoto moko madhi yudo tich nitie services mabiro machiegni gi jopiny simply because wan kaka jo-Nyamware wanya chopo ofise to waloso kode ng'ama wang'eyo ang'o makendo wadwaro penjo mangima mantiere kar kanyo wakila brosweda kapok abiro iri sa auchiel osoromo